Machiegni uru nyikwa Ramogi chenro mar abila kaka ma kinde duto wasebet kwa puonjre luo kite gi timbegi, wang'iyo go dak kwerewa machon kod dak ogandawa masani. Nyikwa Ramogi ageno ni uriyo maber otieno ma kawuono. To thuon wach mwagogo kom piny kama wadwa wuoye, wadwa ng'iye chike kod kweche mege ei ot, chike kod kweche mag ot. Mana ka Ramogi Ajwang' nogo ngero ni osuri oumo mang'eny. Tiyudo ka kinde ni nyikwa Ramogi Ajwang' waweyo kitwa kod timbewa, wayudo ka ut luo oting're mapek maloyo kata mana meli. Inyalo neno ot moko ger maber, koro kikalo kanyo tiwuoro kaka weg odno winjo maber, kara i odno oting're mapek ma i odno liet ka pas, ma koketi ni idagie tinyalo mana dar gi kinyne. Koro wadwa ng'iyo ni to ang'o makelo pek i ut Ramogi Ajwang' ka. Mano e twak ma wan go ka nyakwar Ramogi warwako e budho. Kaka pile, wantie ka kod jogo ma ka juok Ramogi Ajwang' olwar kuomgi, obro kolonwa tiend wechegi mondo okel kwe e ut Ramogi Ajwang'. Machiegni uru. E batha kacha nyakwar Ramogi Ajwang', antie kod nyakwar Tau Kogot, wuod Mur Malanga, ei piny mar Alego. Musa ne nyikwa Ramogi Ajwang'. Nyikwa Ramogi Ajwang', amosou kamoro amora ma untie osawre uru. An nyakwar Tau Kogot, an wuod Akinyi nyar Odhiambo Koloko Kola, nyaruoth Nyalego Nyadhi kod Roslyn Opany, mano bende nyaruoth ka nitie Kitale. An okego chieng' ochunge go chieng' onjula, to kod Ochola kakeya kochung', Ochola bunge wang' bunge ng'eny. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Nyikwa Ramogi Ajwang', e batha ka nitie kod juogi mawendo, ma kaka kit Ramogi Ajwang' en ema bomiye thuolo mondo owachnu ni nyinge en ng'a, to en wuod kanye, to en or jomage. Mos nyikwa Ramogi Ajwang'. Amosou nyikwa Ramogi Ajwang' kuonde duto muntiere odiochieng' ma kawuono. An mabet kani awuod Luo gi tiende kendo nyakwar Luo. An wuod Gobel Gogo, an nyakwar Aindi Obel Gogo, mung'eyo maber japuonj mar Ndiga. An wuod Alex Reru, ajo Mia ei Asembo. Miyo wabiro wuoyo kar kae juogi, ma wabiro golo juok Asembo gi juok Alego te nyaka Mur. Wabiro neno gima joluo nie gi chandruok odiochieng' ma kawuono. Ero uru kamano. Erokamano wuod Asembo. Ting'e ni kit Ramogi Ajwang' ka, ok inyal go kom piny kidwa puonjo nyikwa Ramogi Ajwang' to ok inyiso ni in or jomage. Samoro in musumba to musumba koyieno wuon nyikwa Ramogi. Misumba pok obedo kuom ahinya, an an or Wayende, Sakwa. Miyo kanye ma bende ayude min dak mara. Koro miyo ng'ama Wayende ong'eya kata konena to ong'e ni ma to orwa. Erokamano wuod Asembo. Nyikwa Ramogi Ajwang' jo Wayende oru koni ka koro ubiro neno kaka owuoyo, kowuoyo mochwiny. Ramogi Ajwang' ne wacho nochwiny ka kado. To jo jogine, jo ji biro penjo ni Wayende ni en Sakwa en kure? Nikech owach mana ni Wayende. Wayende to nie Sakwa, onge nyakwar Ramogi makia kama Wayende nitie nikech Wayende nie tie pap Alara. Kiwuok Ramogi kama Ramogi nogoye tago, tichopo Wayende gikalo Maranda, tidonjo Wayende koro kibiro dala gi joko Odima. Erokamano wuod Asembo, aneno king'e kaochi maber, nyiso ni ing'ama luwre gi kanyo. Nyikwa Ramogi Ajwang' achiel kachiel wadwa ni wachak twak mondo wang'iye chike kod kweche mane Ramogi Ajwang' oketo notawa e udi mondo wadag gi kwe kaka kit Ramogi Ajwang' dwaro. Mana kaka wachako kwawacho ni ute Ramogi Ajwang' sani oting're mapek molo meli. Weche ng'eny kowuok Ilar, bodonj kor budho bidhi jikon, bidok kor nindo. Koro ot obet mapek matamo kata na chuowa moko budho e ot. Iyudo kowuok odwa neno oduog e ot chuny otieno. Wadwa ng'iyo kanyo. To kama wadwa goye kom piny, ma bende wayudo ni ketho ut Ramogi Ajwang' en chode. Wadwa ng'iyo wach mar chode. Nyakwar Tau Kogot, gimoro nitie kama kata nyikwa Ramogi ong'eyo to ka wawuoyo gi nyikwa Ramogi dwa ni wabedo thuolo kendo wabet gi wang' matek mamulo kama ji oluoro. Gimiluongo ni teko mar dichuo sani odok piny kuom nyikwa Ramogi Ajwang'. Minwang'o ka nyikwa Ramogi sani ywak ng'ato yudo ka teko mare odok piny. To jomoko be nitie ma Nokendo kata nonyombo to dag dhako bonyuolo go nyathi achiel kata ariyo, kae teko mar dipo mare olal chuth. Koro dong' adong'a gi dhako kanyo. Nyise nyikwa Ramogi Ajwang' ni dhako kapod tin to teko mar chuore juogi omaye. Koro ok onyal timo ne dhako dwaro mar ringruok maber. Ramogi ne dwaro ni mondo otim ang'o? Wuod Nyakabilo ikelo kama pek ahinya kuom Ramogi Ajwang' e sechegi. Ng'ama dhako mosekend ma koro en chi anyuola. Nikech dhako wawuoyo na kuom ng'ama nosenyuom dhok. Motim timbe duto ma Ramogi noketo mondo mi oluong ng'ato ni dhako. Mano koro en ng'ato oganda. Nikech dhako ema igero go oganda. Koro oganda ok ne Ramogi oyie mondo dhako ma gisenwang'o ma gisenyuomo dhok ne nyalo wuok e lwetgi. Koro ka nitie chandruok ei ot, to nene nitiere kaka nene ing'iyo wachno mondo ong'i ni to mama ni koro biro bet nade. Magi e gik ma wasebedo ka wasengeko gi e bende e chenro mamoko mosekalo. Ne nitie gik moko miluongo ni roth. Roth go gin kaka dirisa dirisa. Ma ne koro inyalo nwang'o ka dhako ng'ama yuore moro nitie kaka joma deye moti. Mago koro mege dala. Dala ing'e ni nitie ng'ama koro wuon go en dhako moti ma kata thurgi kodhiga. Nikech chonge ne ojony ma dak ochop thurgi. Mano koro en oluonga na gweng' ni gweng'wa ni. Dala to oluongo ni dala na ni nikech en mane okwongo kanyo tinde oti kabisa. Koro en emopuonjo mon kaka idak e dalane. Koro onyiso nyako mapod tin no ogwelo to oluongo. Onyise nyakwara. Nitie weche moko mani i ot kama idakie ka wach gi to pimo ne kaka tinde chal. To ong'ado ne rieko ni to ma bende in kod yuocheni kae ma bende nyako ma nyakuma kama mohero yuochene malich ma waneno ka in ema yuochi budhi odi ahinya ni. Yuori moro inyalo wuoye go koro ling' ling'. Rabote mari yuori dak ling'. To iketo mondo obed gima iumo kik ikete ni koro ichayo kod wuon paru mane otero dhok mbele. Koro mago ne gin gik mikwalo akwala to umo ok dwa nowacho. Mondo mi kwe obedie, odno mondo odongre adonga. Mano e kaka nene inyalo tim. To mak mana ni ng'ato nyalo wacho ni to ang'o momiyo ka teko odok piny to koro irango mana yuoro moro. Dak rangi e yo moro machielo machalo kaka thieth. Thieth ne en ni oseng'iga mondo ochop kama koro ikuotho nie ng'ama nyako. No mondo owuoye gi yuore moro. Mano nitiere kaka osetem thieth go eko. Kendo osedhi momany nyaka kajuoga. Ni mondo one ka nitie lwet dhano ma emodonjo e odno eko. Nikech lwet dhano nyalo donjo mondo oketh kanyo. Koro oyud ka mago onge, to oyud ne en gima koro onge kaka inyalo konyo. Mak mana ni dhako to koro ok we mondo oa nikech nyoseka olo rembe piny kama tiende ni osenyuole nyathi moro achiel ka kata nyithindo ariyo koro en chi oganda. Koro en ng'ama irito arita. Erokamano nyakwar Tao. Nyikwa Ramogi Ajwang' geno winjo kama nyakwar Tao okelo Wuod Asembo Republic. Inyalo chwalie mach kanyo. Anyalo chwalo wach matin nikech mokwongo ka ng'ato nokendo ka otiyo mana maber, mano nyalo rito dalane. To gimoro otimre kore kosenyuolo kata nyathi achiel ariyo, ni koro teko mare orumo. Nyaka non gini malong'o nikech gima tieko teko mag joma chuo sani gin yore ariyo. Achiel kuomgi en chiemo. Iyudo ka ji mang'eny oweyo chiemo mane miyo teko mar ng'ama dichuo bedo aming'a. Mano kelo chandruok e udi mang'eny ma ji odake. Mar ariyo iyudo gima tieko teko mar ng'ama dichuo, ng'ato nyalo wuothone ka dwaro ni mondo otiek nyuolruok mare. Nikech iyudo ka nyuola bende kobet piny, to nene kinyuolo nyathi ma wuoyi mokwongo, tichako iluwo wuoyi machielo, to gichako chich ni ng'ane kare dhi chung'. Koro yo ma diang' wadinnego en mana kwatame e nyuol mare. Koro niyudo ka ng'ato be nyalo wuotho. Koro kama jaduong' wadwa okelo maber, ok ne giring wacho ni dhako ni tim chode kata tim kama, ni kuong inono. To ka nosenon matut moyud ni gini ok en chiemo, ok en lwet dhano, Gini en gima ohonre ahona ma kata juogi emokelo kuom ng'ani. Koro niwacho ni ng'ama dhako, nikech dhako ne ikende mondo mi oganda omedre. Ka nyau ni yawuoyi adek to ukendo dhako to ung'e ni anyuola biro medore, donge? Koro ing'e ni iwacho ni dhako, ni inyise bedo chi Asembo ma koro gimitim, yawuot Asembo ng'eny. Ok wuod Asembo ni kende mana wuoyi dalawa ka. Dware yuori moro ma be jakori, bende inyalo lurigo, to kik iwe chuori ng'e nikech gima ne miyo joluo keto gini bedo siri, onge gima lit e chuny ng'ama dichuo moloyo kowinjo ni dichuo wadgi dhi gi jaode. To gini ne nyalo kelo negruok kendo gini ne nyalo miyo ng'ama dichuo otimre marach. Koro joma chon nong'eyo dhako ni ikuothogo to dhako be ne umo siri. Ma gimotimo ni, ka ndalo ma dhako, we mondo amedni wach moro kae. Ndalo ma dhako odhi gi yuore moro, ma po noyudo nomako ich, to oketo chuore machiegni, mondo mi nyathini kinyuolo to oket ni chuore ni ma donge wuodi, to ma donge nyari. To joma sani yudo ka samoro gino koro okelo achaye e ot, ma kata dichuore ni ok odwar bute, odhi nyuolo nyathi mopogre gi jodala ni te. Kae tichako ni chi... Samoro donge giwacho ga ni ich ogole kuom chuore. Nitie matin ma ich golo kuom chuore, ting'e niya, nyathini nyaka bi chale nikech mama ni nindo e tok chuore otieno kotieno. Nyaka wang' ine e un moro ma tiende ni te chal gi tie dagi. Ing'e ni medo penjo moelo gimoro. Sama ipenjo ni to ich kubro gole kuom chuore. Nitiere iwacho ni wabed abeda joma wacho ni nyikwa Ramogi Ajwang' adiera kaka ne gigo. Koro ni piny Ramogi. Sama nene ng'ama dhako koro omako remo oyudo ich gi ng'ato ma yuore moro oko. Nikech ema gitimo ma kata mana ka jaode ni kod ngufu. To pod inyalo nwang' ka dhako nyalo kier bowuok e tok chiel bo yuore moro gaje momako go ich. Nene ipuonjo gi kod deye e siwinde ne mano kidhi ka tedo botimreni. To kom ma chuori ohero ga betie kor mwalo cha. Komno ema isiki betie kinene kobiro tichung' iwene kapod ok ochopo. To chieng' mibiro nyuol tibiro nyuol nyathi machal kode. To ae bende sama idwa ni ikier ikawie kodhi moro oko mar i dala. Ok en kodhi madhi bedo mana en oko mar i dala ahinya. Obiro bedo mana joka ng'ato, joka kwaro. Joka kwaro chalre ga. Ma nyaka inwang' ni ka tiend nyathino owuok ni en ng'ama rwako or ma tiendene dongo. To koro chuori penji ga to miya ni en othaga gi wach nyiewo or sama odhi skul sate osehewo or. Tiwacho ne ni to tielo madongo gi an dalawa onge ng'ama tiende dongo. Magi tiend wi dalau ka. Ni to dalawa ka eri owetena kwan ji adek nyisa ng'at ma tiende dongo ka. Tiwacho ni to ng'ane mowadu ma dalane ni toke kanyo. Mago ok gin jou. Mano ing'e ni siemoni ga ng'ama nochiwo ich ling' ling'. Koro itieko mana idok iling' aling'a tin nikech mano rembu adier. Tiendeu nyaka chalre nikech kweru en achiel. Erokamano nyakwar tawo kod jaduong' Reru. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni wawinjre kanyo. E piny Ramogi Ajwang' nitie chandruok ma koro osebire kendo wan kaka abila ka penjo biro mang'eny kabisa e wach mar teko mar dipo. Kendo waseyudo ka jodongo kele, awinjo ka jaduong' Reru temo kele e weche moko adek. Na achiel kuom gino manyalo miyo dichuo teko mare dog chien, sama ontie lwet dhano. Lowo samoro ilaro kanyo to anyuola ni ineno kisenyuolo yowuoyi ariyo. Ok wawacho ni koro in gi yowuoyi ariyo ni koro tekoni kolal, en larruok mar anyuola, en ranyisi. Ing'e nyakwar Ramogi nyalo kawe mana kaka iwachono. Nitie moro be mar juogi, ma juogi motweyi, juogi samoro miyi mwandu mondo igergo jowadu, to in koro iwe gero jowadu, koro juogi tweyi. Moro be nitie ni teko mari mar dipo nyalo lal nikech koro iwuotho alanda. Iumri tipo maricho. Koro juogi tweyi nikech tipo miumri marichogo koro nyalo mayi teko mar dipo. Kwata Okogot, nyikwa Ramogi Ajwang' moloyo joma mine osewinjo kaka kapo ni jaode teko mar dipo ne time to onyalo wuotho. To wachno ok lande. Nitie mine moko ma kochwanyre gi jaode to mano wach mowuogo manilar. Ni ng'ama bende auma auma ka dhako wadwa ni. E kit Ramogi Ajwang' ka koko nowuok e weche kaila gi mon ne wuok olar. Wuod Nyakabilo, mano e gima ne Ramogi odagi. Nikech ing'eyo ni wach mar dak en wach mogajre ga. Koro nipuonjo ga nyiri chon kapod odongo pod otin. Gibedo e od dayo kama ginindo ga. Ma emiluongo ga ni siwinde no. Mano ne mana klas mipuonjo gi kaka gibiro dhi ka tedo to gidak ka tedo. Ma kanyo ema ninyiso gi weche machal ma koro wawacho kagi. Ni kuchande kidhi tiyudo ka ng'at minwang'o no samoro hinyruok nyalo ga bet. Ma kata ng'ato ohinyre mana ka tich kama otiye ma koro odhi okethe. Ma koro ok onyal bedo dichuo kendo. To nene osekendi bosetero dhok thuru nene onyuole kodi kata nyithindo moko ariyo kende. Ok inyal lande ne ng'ane ni to ma koro dhako wadwa. Nikech mago gik ma numba nyalo dok ni go ng'ato. E weche miwacho achach ni ikwero ji siwinde kata abila. Ni weche mawuok e dhogi nyalo kelo ni chandruok e kinde mabiro. Koro ne nyiri dhi ga tedo kothiegre kabisa mong'eyo ni gima kama kopono ochopo kuoma, ogore kuoma, to mae kaka onego abed. Mane ok ginyal wuok oko, ne en koro iye owang', en koro olando gik mane i ot. Mano koro dhako marach, odhako mofuwo. Erokamano nyakwatao. Kwar Ramogi Ajwang' ageno ni kanyo owinjre maler, watemo fuono ni kaka kit Ramogi Ajwang' ne timo. Adwa medo kamoro matin ka nyakwaro. Nitie gimoro achiel ka ma sani osemiyo joluo mang'eny ma nyikwa Ramogi donjo e chandruok. Moloyo kata makelo ngufu mar ng'ama dichuo dok piny. Iyudo ka joma sani nyako okawo suka ma nyocha chuore ong'iewo ne motwe e ot ka, ma chuore be nosetwe gotieno kadhi e cho, otero ne min mare. Mama be koro kodhi otwe suka ni odhi go e chiro. Gini kara ketho dichuo e od ka to ji ok ong'eyo. Kidwa miyo minu gimoro, chuori ong'iew ang'iewa, titer mana mamau. Nikech lal ma teko mar ng'ama dichuo chako rumo gi gik ma juogi wacho ni nitie gimotimre ei odni madhoch mok ne timore. Maro biro Nairobi, iwacho ni in to in ng'ama lemo, mari nindo ga nindo e ot. To maro nindo e odi ka, to dhi e cho midhiye ni, ogwome tigwome. To odok Alek gi kata odok Asembwa. To ka ae to tuo moro buki e ot ka, ni koro dag lalachni omoko. Kara gima notimre e odni ema koro tieki. Miyo nitie gik mang'eny ma nyakwata owacho. Joluo nodak gi puonj. Puonj ne ichako puonj nyathi ma nyako kapod tin pok oneno malo. Oneno malo kosepuonje, oyudo dichuo kosepuonje. Koro nitie gik mang'eny mane gigeng'o. Emomiyo joluo machon niyudo ng'ato jahigni 80 to pod onyalo medo dhako matin monyuol go nyithindo. To oganda luo masani ng'ato gik higni 40 tiwinjo kowacho ni ngufu ne orumo. Mae sani miyo wadhi lalo oganda kok watang'. Mano manyalo support kama nyakwata wuoyeni. Ing'e ni wuod Asembo medo kele ma koro moko elre ga. Ineno kaka sani yawuot luo koro nyo odonji go mier. Dhano piem gero udi mag milionde. Tinwang'o ka ng'ato ogero ot, ogero dala, to choche ne ogere ei ot, ne en kod guest wing ma be nigi cho, to kuma nitie master bedroom mare bende nigi cho. Koro ka maro biro lime kata wuon nyako biro lime, jogi te dhi i cho ni wacho ni wan sani wan jomolony. Koro maro dhi adhi cho i od nyare ka. To kata i dala ka cho ok oger i ot. To i dala inwang'o ka ng'ato okunyo mana cho i compound mar i dala. Ng'at ma maro ok lonyre ga duk ka nyare kuma nene odhiye te nyare odhiye tedo. Ok onyal dhi lonyre e duk nodhi e cho, ogwome i compound e i cho. Cho igero ga oko mar chiel. Koro magi duto ema rundo ga nyikwa Ramogi koro Lal gi teko mar dipo. Mar dipo. Oja higa 30 osegero ot ma milion 10 oketo cho i dalane. Koro min jaode osebiro osegwomne i dala duk. Koro ngufu ne ka rumo to en koro wacho an lwet Oire. dhano. Ng'ato oira nya a i dala to anwang'o ka koro sani ok anyal. Koro an ero owad wuora obara ndasi osetieka. In mitiekri iwuon nikech ing'e ni iwacho wach lony tikia gima lony en. Lony en mana Ramogi Ajwang', onge lony moro. Erokamano nyakwar Tau Kogot kod jaduong' Reru. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni kanyo owinjre gigo makelo rochruok e ot kendo mamayowa teko mar dichuo. Awinjo ka nyakwar Tau gi wuod Asembo kele maler ahinya. Nuweyo kitwa kod timbewa ema kelo wach mar lal di teko mar dipo juogi okecho. To magi gin gik mwanyalo neno nyakwar Ramogi, wek kawo ni in weche Ramogi Ajwang' ok idwa ni luwo timbe ogendni mamoko. Wasebet kwanyisou ka ni kata mana joka winy be gin ogendni mopogre. Nitie winy mamoko gin akuru, moko chongorio, moko sogo. To sogo koko kaka ogedo opogre kaka akuru gedo. Akuru kata kotho ga ode to pok nowacho ga ni oda magero kama akwerni. An abadwa gero ot kamar osogo. Piny ti olony. Joka winy moro sika sika gi kitgi gi timbegi gi chiembgi. Omiyo be kidwa we weche Ramogi Ajwang' to nyaka rochi. Nyakwar Okogot, nyikwa Ramogi osewinjo kanyo to kamoro nitie ma be nyalo chandogi ni koro dichuo teko mare mar dipo ni piny. To samoro dhako ni dala to en kapango. To awinjo kukelo ni onyalo dwaro yuore moro mak jalibamba. Yuore ni onyalo kelo e ode ka. Nikech yuore ni sani kaka ineno ute Ramogi Ajwang' gin samo ng'acha yuore mohero no jadhako achiel to ode cha be dhako nitie. Onyalo lidho gi yuore ni bidonj e ode ka gotieno ka chuore ni kapango. Okinja Makambo wuod Nyakabilo. Nyikwa Ramogi Ajwang', ng'at ma yuoro ka nitie kata nyasi moro e kor gweng' kata ng'atu moro otho e kor gweng'u, ji dhiga budho ka ng'ane ni wan e liel, wan gi liel, wan gi chandruok. To ka ochopo otieno sa 6 kata sa 7 sa 8, budho koro mon moko koro nitie mowachona, an to koro asebudho adwa dok ka dala. Tiwinjo kiwacho ni ng'ane kow yuori, kata chuore ni mana kanyo. Dichuo ok kow chiege. Yuoro ema kowoga yuore ni kow nya ng'ane e dala en koro odhi onindi. Ing'e ni kor chiel sama giwuotho ga e nyabende kikowe no, mano e kama nene yuoro bago ga e yuore. Mano e kaka wachno chal ga wuod Nyakabilo, ok okel dichuo e ot ma chuore ogero nega ma gidak ga e iye ka. Kanyo ok okelie ng'ato. En iwinjo ka owach ni nitie roth moro to en monyalo ga wuok sama ji nosenindo dala okwe to dhako ema nyalo pusre to a girado gi yuore e tie yath moro e kor gweng' kanyo. To mano kosebage kanyo to samoro omako ich. Ok onyal kelo dichuo moro ei ode ka to chuore ni gachien. To samoro nyakwar Ramogi didwar ng'eyo nikech ne giwinjo ga ni ng'ato ka go dala to keto rot. To achiel kuom rot no ne yuoro nyalo donjogo to jaduong' ka donjo to chako ng'unyo gi rangach ni ng'ama modo ga chienda gi roye gi kotwe nadi. Donge mano timo nikech nong'e ni ng'ato ni dala ne. Iwinjo wuod Nyakabilo. Kama ineno ikelo no. Mago gin gik ma koro Ramogi Ajwang' be nong'eyo. Ne molo ma nyalo hingo ng'ato asasa. Ma opo ka en osena donjo odonjo ga ei ot kucha. To rach ka jaduong' obiro yude ei ot ka. Mano momiyo ne itimo mano. To yuoro mariek ipuonjo gi kata e siwinde ok ikel ng'ato ei ot. Yuoro ubagre go ni e tie obinja oko kuro. Erokamano. Jaduong' Reru aneno ka sama onego warwakie jojuogi ogoye thum matin oromo to chwalie kanyo matin. Adwa ma medo matin kama nyakwar tawo wachno. En chik mar Luo ni ot ma dichuo pod nitiere, ma dichuo pok otho. Ng'ama dhako ok onego kel dichuo moro ni chako nindo e otandane. Mani nego chuori, kata iloko ni chuori dhoch mok onyal tieko. Manyalo golo gole kata e Manyalo dipo. gole kata e dipo. Ng'ama yuoro ni isero ga oko e geng dala gi oko e tie mabinjo. Tie obinjo to bang' obiro abira e od chuore kae. Otanda ne en motanda ng'ato achiel. Ka chuori osetho, tidonjo ma e odno kaka jater marito odno koro. Koro ok in jachodo. Miyo an anyalo mamedo kama nyakwar ta owacho. Ni rot niketo ni kata dhako ni mondo owuog odhi orom bende gi chuogo oko kocha. Koro koduogo to chuore ok ng'e kumo nikech dichuo kogik odhiambo ne bet gi abila. To abila nigero e chuny dala. Koro ka oa gi rangach to dichuo biro neno to nyagine ni oa kanye. To ka rot nitie to donjo gi karot piyo piyo to wuon Ochieng' ok an ma ei ot ka. Koro miyo chuore ne ok ng'e gimotimo. Miyo kanyo an bende a support gima nyakwar ta owacho. Ni en adiera ni dhako ne nyalo wuotho gi yuore to ok ne kele ot. To mon masani ti okawo tendni mag chuogi ema bende gikelo e chodegi. Gini ketho nyaka nyithindo e ot ka. Ka chieng' moro koro nyithindi chodo, nyiri otamre tedo, chuo bende otamre kendo, tiwacho ni anyuola odonjo, anyuola lawre kodi. To in ema nitimo gini, in mama kata in dichuo. Nikech kata ng'ama dichuo be ok oyiene kelo chot ne ot ka mondo onind gi otanda chiege. An mano e kama anyalo wacho ni magi gik ma hinyo joluowa. Erokamano, erokamano wuod Asembo. Waduogo kanyo we warwakie nikech wasebet kwanyiso nyikwa Ramogi ni juogi Ramogi Ajwang' mamiyowa wechegi wawachonu nyaka dilgi to kato wadilo gi kod thum. Koro ka wadwa ni Osumba Rateng' emodonj kawero Flora eka wachak waduog nikech aneno ka mine penjo ni penjna wuod Asembo no ni to dichuo to kokelo dhako e kitandana nitie rach koro mano ibi duokgi ka watieko. Ero uru kamano. Ber mibergo makamin chali, ber mibergo makamin chali, emomiyo tinde asika paroi. Ber mibergo makamin chali, emomiyo tinde asika paroi. O Flora, Flora, Flora natimni ang'o? Flora, Flora, Flora natimni ang'o? To weche moko mane wawacho kodi, weche moko mane wawacho kodi, mago tika paro pichama. Weche moko mane wawacho kodi, mago tika paro pichama. O Flora, Flora, Mafu Flora natimni ang'o? Flora, Flora, Flora natimni ang'o? Barupe moko mane nindikona, barupe moko mane nindikona, mago tika paro pichama. Barupe moko mane nindikona, mago tika paro pichama. O Flora, Flora, Flora natimni ang'o? Flora, Flora, Flora natimni ang'o? O Flora. To picha moro mane wagoyo kodi, picha moro mane wagoyo kodi, mano tikarango pichama. Picha moro mane wagoyo kodi, mano tikarango pichama. O Flora, Flora, Flora natimni ang'o? Flora, Flora, Flora natimni ang'o? Ber mibergo makamin chali, ber mibergo makamin chali, emomiyo tinde asika paroi. Ber mibergo makamin chali, emomiyo tinde asika paroi. O Flora, Flora, Flora natimni ang'o? Flora, Flora, Flora natimni ang'o? Machiegni uru kendo nyikwa Ramogi chenro mar abila kaka ma kinde duto wapuonjre luo kite gi timbegi. Wang'igo ka dak kwere machon gi dak ogandawa masani mondo wayud kuma yo nolalnwa. Nyithindwa gi tieng' mabiro kik lal kaka tieng' masani olal, to giyud yo ma Nyasaye noketo ni mondo walu wadag aming'a ka kwerewa machon ne dak kod kwe gi hera kaka kit Ramogi Ajwang' dwaro. Wuod Asembo ageng'i kinyiso nyikwa Ramogi gigo mabe pod kelo rochruok ka ng'ama dichuo kelo dhako, ka ng'ama dhako kelo dichuo e od chuore. To nitie mine moko ma be didwar ng'eyo ni seche moko odhi kata mana tich to chuore ogajre kod dhako moro e ot ka. Kit Ramogi oyie ni ng'ama dichuo to nyalo kelo nyako kata dhako e kitanda min ode ka nitie. Atimo erokamano wuod Ramogi. En adiera makende, joluo nowacho ni dichuo to nyalo kendo mon mang'eny. To otanda dhako misekende dhako mininde gi jaodi, ok onego kendo ichak ikele dhako moro nikech chiegi midakgo ni dhi olo remo e otandani. Midwa keloni be biro olo remo, ibiro rocho jogi gi. Chik mar Luo ne wacho ni kata kidwa medo dhako, to kibiro gi nyako miparo ni mondo idago kaka chiegi, to chiegi ni ema ne pethone kamoro piny. To kijaduong' ma be ne nigi abila, to nyako ni dhi nindo mana e abila. To ka jikon nie dala, to nyani ne nindo mana e jikon. Nikech joma chon ne kendo officially ma kata chiegi oyiego ni chuora to dwa kendo. Koro ne onge dwanyruok mar ni go dhako iriembo dhi dalagi koro ikendi otandane. Ne iyudo ka dhako ema ketoni mattress piny, to wang' koro kata kogik otieno ka nindo tere, tidhi iliwo winji moro mane obironi, tidok mota. To ok ikaw dhako ni iriembo mondo ikendi otandane. An mano e gima anyalo wacho, to ka nyakwar tawo nyalo medo wach moro kanyo, to bende omede dipo ka nyikwa Ramogi oneno kaka ne dak chalo. Nyikwa Ramogi Ajwang', wuod Asembo ni kare. Ng'ama dichuo ne kokelo ng'ama nyako, to ne obiro koda e od dhako mokwongo. Dhako maduong' en ema ikendo nyieke ei ode. Kosekendi e ode eka ibiro golo kigero ne ot piny. Koro ne dhako mokwongo no, ma en dhako maduong', en ema nopetho kaka wuod Asembo owacho. Opetho ne dhako ma chuore okendo. To kama chuore osepethie chande, ne chuore bet kode kacha. Chuore mokele no. Nikech ok onyal bedo go mama maduong' e kitanda ka, to kendo odhi oluro odhi kacha, kendo oduogo e kitanda ka. Mago pod gin lil. Koro mano olilo ode, mano ok ber. Nikech obiro wuok gi chilo ma kacha, koduogo go e kitanda ma ka. Koro ne kodhi kama opethie cha, bende emomiyo nopedh ne nyako cha, mondo gibed kanyo kod nyieno. Koro Nyakwar tawo nitie miyo mawinji kaka iwachono, to samoro penjo ni nipetho ni ng'a, chak inuonegi. Wuod Nyakabilo ipenjo maber nikech ema to bende ero wanenogi. Koro ero girango waga giwacho to nyakwar tawo ni tinde ni Wiye lokre. Okethre. Mano en mana nyiego. Nyiego to biro miyo ng'ama miyo penjo aina mineno ma koro iwachono. Nikech oneno ni onge kaka dhako wadgi nyalo maye dichuo ni koro ni kod opiny opeth ni kocha kata i room ma kocha ento koro oweye kono. Mano koro kido masani, mar nyiego masani. To wan to wawacho wach Ramogi kaka Ramogi ema nopa. Wan ok wawach ga weche, wan nyakwar tawo ema kawuono tinde osieko kod weche ne mopango kien. Dhako petho ni nyieke. An ok an Ramogi Ajwang'. Ma ng'at ma penjo irago, penj Ramogi. To Ramogi an era awuoyo. Nikech an to an jaote oora aora. Koro ni dhako ma ng'ato ka dwa kendo to kende od chiege maduong'. Koro eka obiro golo dhakono kanyo kapok omako ich. Mondo obed e ode. Nikech ok onyal bedo gi ich to en e od nyieke maduong'. Koro ing'eyo sama ng'ato nigi ich to nitie dhoch mag Ramogi ma koro osemake. Ma koro ok onyal timo e ot kaka pod nyieke gin go ka. Koro chune ni obiro timo gigo e ode. Koro ni igero ne ode. Ma ka ok ogerne to jikon nitie to en odak ni jikon koro nyaka chop chieng' manobed go ot. Erokamano nyakwar tawo. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni watemo fuono kanyo e wach machode. Wadwa dhi wach machielo. Kapok wadhi wach machielo jaduong' wuod Asembo. Nyisie nyikwa Ramogi sani nyiwa mathoth iyudo ka tedo samoro chandogi ng'ato nyuol e ode. Yawuotwa be iyudo ka kendo pod ng'ato obet maduong' to en gi nyithinde e ode. Nyisie nyikwa Ramogi man gi nyithindo madongo e ot kata wagogi ni waluongi kamano mapok oyudo kuonde modakie to nyuol. Gik ma ka gitimo to nyalo kelo rochruok e ot ka mondo wadhi machielo. E ot ka nitie gik mang'eny marocho nyithindo. Kendo ngima masani matinde obiro ni ji pango ni en koro kendo ketho oganda moloyo. Iyudo ka ng'ato nigi ot room achiel to onindo gi nyare maduong' moseneno malo madhi e dwe. Onindo gi yawuote madongo ma bende limo nyiri. To min gi bende pod ni kar ka bende pod ng'ama dhi malo. Iyudo ka magi duto gin rochruok kaluwore gi nyikwa Ramogi. Ma kaka chike mag Luo ne en. Iyudo ka chon kata ji ka nosedhi kapango, to ka nyithindi osebedo madongo, to koro i plot ka ubedo gi room moro tiwacho ni mano room ma nyithindo ninde. Gini ne kelo luor e ot kendo ne miyo dongruok mar jaluo dhi nyime maber. To sani matinde mobiro masani, nyako osenyuol, nyathine nindo e ot ka, to en be onindo e ot ka, To min be nie ot ka, to wuon be nie ot ka, to wetene be nie ot ka, odni ere wuon. En lodging koso en hotel. Miyo anyalo wacho ni nyikwa Ramogi, wang'eyo ni pesa to osebedo machuok. To ka nyithindo osebedo madongo, ka mok dhi skul, koro samoro bende ore ka waygi. Waygi be dipo komiye nyar yuore moro kuno kendo. Nyako bende ore kata ka nyamin gi moro. Dipo koyude yuore moro kuno bende okawe. Magi yore mane nyikwa Ramogi miyo godo nyithindo dhi tedo. Nikech kikawo nyithindi iketo e ot ka, ung'iru kodgi okinyi nyaka odhiambo, okinyi nyaka odhiambo. Obiro yudo wuoyi nadi koso obiro yudo nyako nadi? Kok odhi olime kata nyamin gi moro ma bende otedo asembo, olime waygi moro ma be otedo seme kata lego. Bende oluongo ne yawuot gweng' gi moko. Miyo sani nyikwa Ramogi mang'eny wakoso nyiwa koso yudo kuonde ma gidake nikech setup mar dak masani wan godo miyo ok wayud konyruok mapiyo gi nyithindo. Mano e gima anyalo wacho ni hinyowa ahinya moloyo kaka koro ji osegik kuonde pango ma ji opango. Erokamano ka reru wuod Asembo. Nyakwar Ramogi Ajwang' ageno ni winjo kama wuod Asembo kelo, wuod Asembo Republic. Nyakwar Tao Kogot, sani iyudo ka ute Ramogi Ajwang' ng'ato nigi nyare to nyare nose onyuol, koro en gi nyakware e ot ka. Nyise kaka ng'ato kit Ramogi Ajwang' mak diroch ng'ato kaka onyalo dak gi nyakware e odni mondo eka wadhi e wach machielo. Wuod Nyakabilo, ing'eyo ni ng'at mosebedo ni nyakwaro sama koro odak e ot kod dan mare kod kwar mare, to kwar gini pod gin jok ma pod weche ng'ango gintiere. Ng'ato ni kapango gi min ode to nyare be odago kanyo to nyare no be osenyuol bende odak ka. Mano ema awacho niya, nikech ok ma nyakwaro koro nie ei ot. Koro nyakwaro nitie kaka onego obed kod jok moluongo ni kwargi kod dane. Nitiere kitanda mar dane, mar kwargi. Kwargi pod en ng'ama tin, nikech seche moko nyako en nyako mokwongo e ot. Koro onyuol kapod min mare bende pod nie ria. Matiende min gi be pod nyuol. Mano rochruok nyalo bede. Nyako nyalo rochre, kata maro bende nyalo ga rochre ka machop kama koro ok onyal mako ich, kata nyare ok nyal mako ich. Nitie tiende niya, nyako konyuol sama en gine cha. Ng'ama onyuol cha En gi iluongo remo. en gi remo. Manyuol. Kata seche ma pod oyach be pok onyuol cha. Koro ok onego bed ni oloso chiemo to jonyuolne chamo. En koro onego bed ni odak ka wai mare kata ka nyamin gi moro ma ema jakore. Itere kuom ng'at ma koro iluongo ni ng'at ma jakore. Nikech kaka ochal no koro onyalo rocho mama gi, to mama gi be nyalo roche ma kata samoro iye no nyalo wuok. To ka ok owuok monyuol, to mano ema nyalo bedo nyathine mogik ma dak ochak omed nyathi kendo. Nyakwaro ni bende ok owinjre nyakwaro obed e kitanda onyuole gine oninde e kitanda mar dane kocha kuma dane pod gin ga kod kwar mare. Nikech mano bende dhi kelo ne kwar mare tieko teko mar kwargi. Mar dak. Teko mar dak kwargi biro bedo ma onge go koro stimbe osim ma koro onge kaka onyalo liel kendo. Koro magi gin achiel kuom gik matieko Teko mar dichuo. ng'at ma dichuo. To nyakwaro ni bende koro kata ka wagole kapango koro wadhi Kaluo. dala. Nitiere simba mar owadgi nyako monyuol. Koro simba kucha bende nitie kitanda. To ok ber ga wuod Nyakabilo ka nyathi dhi piel e kitanda mar ner mare monind kuro bulach ohinge bolayo e kitanda nergi. Mano bende onjawo nergi bende yore mag kend biro chando nergi kabisa. Gi teko mar dipo. Gi teko go bende biro rumo kanyo, stima biro sim kanyo. Mago gin gik ma nyikwa Ramogi wacho ga ni wan wabiri abila kato wan wawacho ga weche machon. To sama giwacho kamano no, To gihinyre. Stimbgi to sim. Koro wan wanyiso ga gimomiyo stimbgi sim ga. To ok gidwa winjo. Giwacho ni gin gi lony. Tilony na to stimbi to sim. Erokamano nyakwar Okogot. Kwar Ramogi Ajwang' ageno ni winjo gik mathoth kara makelo duoko teko mar ng'ama dichuo chien. Winjo ka nyakwar wacho ni en stima. Tiyudo ka moko nitie mosim ma koro in gi gowi maduong' ma kata jopawa dak duok ni stima. Jopawa go gin joma nyasi ma nyasi gi. Ageno ni watieko wach mar chode ma bende en achiel kuom gigo maketho ute Ramogi. A watwak e wach mar chike kod kweche mege ei ot. Wuod Asembo, adwa ni ilere nyakwar Ramogi Ajwang'. Chon ne dhano dhi puothe to puro to keto cham idero. Tinde to ji dhi tich manyo pesa. Adwa ni ilere nyakwar Ramogi Ajwang' ni ka dhako tiyo to dichuo tiyo. Be ginyalo riwre giyawo akaont achiel koro gikane pesa sama gidwa timo gikgi to gibet piny giwuoyo. Ikelo kama ber kendo kae kama chandruok nitie maduong'. Mama kelo weruok mang'eny mosebedo e piny Luo kata kuonde oganda mang'eny. Mae moseketho dak mang'eny nikech dak ochako kethre kama dhako ochako bedo ni dhako tiyo, dhako nigi kipande, dhako nyalo yawo akaont. Dhako ochako bedo gi siri ne. To kwadok chien kata joma lamo Nyasaye masomo Muma, Genesis 3 wacho niya, dichuo nobed e wi ng'ama dhako, to dhako nomi chuore luor. Luor ochako lal nikech dichuo koro ok obedo e wi dhako. Sama dhako nigi pesa nigi akaont mare, dang' kibed e wiye nikech otimo gimodwaro gi pesane. Onge pesani ma en go mimiye. Koro miyo kaeni, an gima nyalo wacho, awinjo ka nyakwata wacho ni ji kwa Ramogi mang'eny dhaw wacho mana gik machon, to masani to waweyo. Koro wadonje masani. Adiera makende, dichuo gi dhako onego bed gi akaont achiel. Ma ka gidwa timo girgi, to giwinjre gima gidwa timo. Mano en gima adiera makende nikech kata chon ka nopur, to dero nitie dero achiel mar ng'ama dichuo, to dere duto To sani dhako nyalo bedo gi milion e akaont, to in timaki ni loan, mitoki ipeyo, to en to ling gi milion to nindo e diri ka. Wuod Asembo, nitie kamoro adwa ni ikel nyikwa Ramogi ma wadwa ni gini. Dhako tiyo to dichuo tiyo, to tinde wayudo ka giriwre. Ma pes dhako machuoyo. Koro giko dwe to giriwo. Ma ka gidwa timo gimoro, kata kidwa konyo wadu tiluongo min odi tinyiso ni Asembo, omera cha to koro dwa ni sikul. Ma wadwa ni okaw gima kawano. Adwa ni ler nyikwa Ramogi ni kit Ramogi Ajwang' dero ni onego bed ni dichuo riwo gi dhako. Nikech kanyo awinjo kimule gi kuome ariyo, ipoge kiriwo. Nitie dero, chon ne nitie dero miriwo, to ne nitie dere mopogore. Kisebedo gi mon 3 4, to koro ok inyal riwo dero. Nyaka koro dhako ka dhako bed gi deche, koro ka in be in gi dechi achiel, ma mon gi duto te ng'iyo gi wengegi te. Ni ka mawagi oserumo, to wabiro neno mari. In gi mon 2, to achiel japuonj, to achiel tiyo kata nas. Dang' kiyawo akaont gi nas kendo iyawo akaont gi japuonj, ni kidhi koni tigo kama to kidhi koni tigo kama. Koro ng'ato ka ng'ato yawo ayawa akaont ne. To in be nitie pool moro muriwre gi mon gie, ma ging'eyo ni ka to ema tere ma, mondo ka chandruok moro owuok e dalawa ka, titimo. Koro kama ipenja no wuod Ogelo, Jakogelo, wach manitie matek sani, kisungu luongo ni priority. Nitiere priorities ma dhako biro neno ka ber monego pesa tiye, to nitie priority ma dichuo biro neno monego pesa tiye. To jogi duto ok obedo compromise mo o come to one thing ni mae gima onego watim. Koro iyudo ni ji ok bi winjre pesa moriwni. Emomiyo dhako biro dwaro ni obed gi mare ma sama odwa timo gire, to otimo kien. Dichuo be timo kien. To gini medo mana pogo ot. Erokamano wuod Asembo. Nyakwata Okogot, adwa ni ichwalie kanyo e wach mar riwo pesa gi dhako king'iye gi kit Ramogi Ajwang'. Wuod Nyakabilo, anyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ni ng'at mane ni kod akaont maduong' moloyo e dala en dhako. Nikech dhako ne wuon dero. Dero morer cham bolor nyaka dhode. Dho dero kod kudho obaw kuro ma kidonjo. Nikech dhako mane tiyo matek e puothe, puodho nene igole bel mang'eny to dere bedo kata 3. Iwacho nyar ng'ane ratego mana gi dere 3 e dala. To wuon dala bende ne niga gi mondo mare. Mano morito kech. Ma kinde ma kech obede koro, to nene onyalo gole matin to owacho ni wachwal kodo kapod watimo, kapod warito mondo koth ochwe wapur. Koro gimiluongo ni akaont miwacho ni en mana gini gin agina gik manene machon. Dhako kod dichuo giriwo akaont nikech gimomiyo giriwo akaont en niya, kata ka dhako ema ne wuon akaont maduong', to iwinjo ka Wuod Asembo wacho ni wi ot en dichuo. Dhako bende nyaka penj mana chuore ni de adwa nakawie cham moko ater thurwa no minwa. Korgi kochande thurwa nene kochiek. Dichuo wacho ni to mano ber, mama nyaka wakony. Matiende ni gimoro amora ma gidwa timo, gitimo ka giketo wigi kanyakla. Ma ok dhako jigamba na an mapuro ga puothe, ba ahero chamba, an chamba agolo agola sa asaya mahero to atero kamoro. Gigi nie i dipo mar jaduong'. Jaduong' e wuon dala, dhako en wuon ot kende. Koro nyaka owuo kod chuore ni adwa ni mondo wakony gima kama kod chamgi. Dichuo bende onge kod ratiro bende mar golo agola ng'ato kamoro kata mana yuore moro. To owacho ni koro asebiro adwa ni mondo cham ukaw min ng'ane onge cham goluru agola kanyo odhigo. Ne nowuoyo mana gi jaode ni ing'e ni chi owadwa ma kama cha. Ok aneno ka ne giyuto maber, aneno ka gin gi nong'no. To dhako wacho na to nyie kano ok obi abiya ma be ne dobiro ira dopimona. To koro ne anwang'o ne ondong' moko matin kae kata duda moro achiel. Odhi ocham kod nyithindo kech de kae nadi to an ka. Mano e kaka ne nitimo gik moko. To ok ine ka koro sani to nikech siwimbe nyok osega betie nyoya ka ero wakelo abila koro wanywando gi siwimbe. Koro wanyisogi kaka onego bed ga ni ji dak. Ma ka dhako ni kod account, to account mare ni ok onego bed ni en siri ma dichuo kia ga ni pesa adi man kuro ne en koro ojigamba ga ne en dhako matiyo mane baba gi opuonje bosomo ma en dichuo go ok obadhe. Ok nyal penja pesa. To ok openji pesi na to un jomokendre kanyakla munyuolo kata nyithindo. Dongruok maru onego bed ni kaka in dhako to ng'ani en dichuo to udak e ot. Dongruok maru upimo e ot ka. Ma ng'ato ka ng'ato nyaka wach awacha mwandu ne kuonde mantie duto te. To ging'e kaka girito mwandu gi. Erokamano nyakwata Okogot. Kwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo kanyo ka wach pesa kelo koko e ot kaka ibet kode. Wuod Asembo sa aneno ka rumo to lwenje bende wayudo ka ng'eny e ut Ramogi Ajwang'. To lwenje nitie gik makelo mathoth nwasega wuoyo bwanyiso nyikwa Ramogi. To nitie jomoko ma kochwanyre gi dhako tiyudo ka seche mochwanyre gi dhakono to en gi yuore kod ore e ot ka. Koro sama ochwanyre gi min ode to mirimbe cha owacho kata na abiro riembu odni te nyaka nyaka yuore no gi ore no oriwo te. Chon lweny en kit piny. Chon kane ng'ato dhawo kod min ode to oyudo kodag ore gi yuoche, lweny ni noketo kanye? Atimo erokamano nyikwa Ramogi. Ngima machon nitiere dala kata dhako mane en kit jalweny. To nitiere mier ma kata lweny no ne ji kia ni nitiere. Nikech ne ji odak gi kwe. An anyalo kwayo nyikwa Ramogi ni onego wabed gi thuolo malach mondo wachak puonjre kit dak nikech kit dak mwadhiye sani en mar lweny. Ineno ka ng'ato kawo nyar ng'ato to wito gi e balkoni to tho, ng'ato tong'o gi beti, to nyathini to wuon gi opuonjo nikech lweny. To lweny ni biro nikech puonj waweyo. Ng'ato ka ne dhawo gi dhako, dichuo gi dhako ng'eny dak gi ne bedo ga e korka nindo. Nikech ne en dhawo mirie godo dala, ne ok dhawo migoye ng'ato gi rungu. To kidak gi ori kata kidak gi Yuori. yuori, to nyaka nimigi luor bende kaka ori kata yuori. Ma kata ka min ot nochwanyi, tidwaro ka sama gionge tek tikwero min ot. To ng'ama rarori ma oko to yudo owadgi nyako kobet piny to chako goyo nyamin gi. Ing'e ni ori ni be dipo kodonjo e ng'uti mogoyi mowach niya ni ng'ano oriwona gowadgi. Koro miyo an anyalo wacho ni nyikwa Ramogi onego wayude uru thuolo malach mondo wabed piny wapuonjre wa ae lweny mar dhawo mar okinyi godhiambo e ot kuonde ma ji odake. Wa ae mondo wabed maduong'. To kamedo kama duong' ahinya ma nyakwar Tao bende wuoye, ok inyal bedo nyako matiyo ni wuonu opuonji, ing'iewo ot saika to chuori kia titho e accident. Ere kaka odni chuori biro ng'eyo? Ka ok unyal winjru achiel gimotegno. Dhako onego bed ni winjre gi chuore e gima gitimo. Ero uru kamano. Erokamano nyakwata Okogot. So ng'adowa to wanyalo singo nyikwa Ramogi kwanyalo duogo dhi nyime kod wachni. Koro wach maditieko. Atieko ka wacho mane Wuod Asembo owacho ni ori nyalo dumi ng'uti kigo nyamin gi. Ing'e ne wuod Nyakabilo nyikwa Ramogi Ajwang' nene ong'e ga ni ng'at ma Owadgi jaodi obiro dak kodi ogo kalam e kinde mane loch nango osedonjo. Sama ogo lam ka en ng'at ma en ambassador. Yuori bende en ambassador. Jogi te duoko wach thur gi jaodi. Kaka kiti chalo. Magi ne gin yore moko mane miyo kata ka dhako koro samoro Nyasaye nyalo kawo. To ka dhako Nyasaye okawo, to inwang'o ka joka ochi kuma nikende, giwacho ni yo ma ging'eyi gago, kiti ber. To ka in ng'ama koch manene oseduok wach ni ng'ane to En jalweny. En jalweny wang'e kite, jawuoro be ma kowinjo kowadgi moro lwiyo kawuok ka tok ot biro limo. To orwako mana kuon e bwo mesa, kata e bwo kitanda. Koro ong'e kiti ni rach, ok inyal dak kod ji. Ne itamruok medi nyako. Koro nitie ng'ato gacha no Orengo Nyamuga. Mano wuod Masiro ei Ugenya kucha. En wuoyi ma nyocha nowachona wach malich ahinya. Ne en kokoso ma ok oneno abila. Ne to chunye lewe alewa ma en ong'ok ang'oka. Koro nawacho to ei mano wach matek manadi. Koro Ramogi koro mosi. Koro ang'e ni koro en kare. Rino Kibrit wuod Gem Rangwe, ng'e man to en juogi mar abila, juogi mapek. Mokinja wacho ga ni mano steamship machon. Ma en kogoye dichiel Kibrit igoye dichiel ok diriyo to oliel. Abila dhi na mbele. Kod JJ Obara wuod Lweya, wuod mano wuod Uyoma Kiswenya. Mano nyakwara, mano wuoyi man gi juogi mapek ahinya gi Professor Francis Odhiambo Aduon, wuod Seme Kochola, Ochola Lungo School. Mano waluongo ga ni wuon pacho. Erokamano nyikwa. Erokamano. Wuod Asembo, wasepuonjo nyikwa Ramogi to sorumo wach man madiwegigo. An gima nyalo weyo gi nyikwa Ramogi en ni onego nyikwa Ramogi odog chien mondo oyie gi gik ma Bila wacho nikech higni 5 mabiro 10 mabiro wanyalo lalo oganda nikech weyo timbewa mag Luo to gi kaka joluo ne dak. Miyo gima nyalo kwayo nyikwa Ramogi ni weche mwawachogi ok wawachgi awacha to wawachogi mondo wakony joma biro manie tokwa kae. Miyo an katieko tanyalo fulora ni nyikwa Ramogi ni iluonga ni James Onyango Rael, Nairobi ka atimo my own business, atimo interior design to gi partition mag offices nyaka gi gypsum partition. Wan gi office town kendo wan gi workshop Kikomba. Miyo nyikwa Ramogi pod wabiro medo romo malach to dang' amose achiel kende miluongo ni Michael Onyango Yugi ma wuod Asembo. To awinjo kiwacho ni Awino maya nying Kibrit. An Onyango Kibrit achiel ma ji ong'eyo. Ma kidwaro Kibrit ei Rarieda mangima to biro Onyango Reru. Iyudo Asembo bei kacha kamito duka. Kichopo to penj ma Kibrit. Wachna Awino ni nyingno mondo wena kochakre kawuono. Erokamano, erokamano Kibrit. Ayudo ka koro Kibrit ni kara en nying mani piny Ramogi Ajwang'. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni watwak maber sama omawa wang'wa. Giko dire mabiro wabiro ng'iyo kendo kuma wanyalo mulo weche makelo koko. Aneno kwa mulo i dak. Kendo wayudo ka nitie rochruok mang'eny madwaro manyasi. Omiyo manyasi nyaka wamiu jamanyasi ma en min Alego wajaori ga ire. Namba ne en 0726 53 78 46 0726 53 78 46. Kitimo gik moko mopogore kit Ramogi Ajwang' madwaro manyasi to imanye nikech wan waorou kuonde mabedo uyudie konyruok. Wapuonjre to wakonyo oganda. Ma ta chenro Kinja Makambo jaote juogi nyaka chop warom e chenro machielo. Ero uru kamano. Malo moko,